Homa Bay. Moko kuom MCAs ma kaonti ma Nairobi mag duond bura mar UDA koro odokne Gavana ma Nairobi Sakaja kagiwacho ni onge kod ketho malong'o. Jotelo ne osiemo wang' tendo od bura mar Senate ma bende osebedo kamanyo Gavana Sakaja mondo ochopie nyime mar duoko weche moko ewi kaka omenda osebedi ka itiyogo e kaonti no. Kagiwacho ni Sakaja ler kapamba. Kaonti ni kod jago oporo margi Mark Mugambi MCAs olero ni Sakaja osetimo lokruok makare ma bende osemulo ngima oganda. Magi timore sama od bura mar Senate ogolo chik mondo Gavana ochope nyime tok Sakaja panjo ne moko kuom romo mosegwele. We've seen the governor being responding to the Senate, just like I've mentioned earlier, more than 10 times he's been there. We've seen other governors, rather we've not seen other governors being summoned to the Senate. We've not seen the governor for Kisumu, Anyang' Nyong'o, being summoned to the Senate. We've not seen Orengo being summoned to the Senate, among other governors. So our question is, why just the undue focus in Nairobi?